mano, jatend migao mar limbe Penina Malonza seyori ruok mar Azimio kuom miyo migao mar limbe lal mathoth. Kaluwore gi ng'anyo magibago magichano bago chieng' wuok tich kod chieng' tich ang'wen mano mar juma manyien. Ka olose kinde chakruok mar chenro moyiedhi mar bero kar rito le mag bungu mano mar Masai Mara. Malonza ywak ni ng'anyo makamago oserocho chenro mag wuoth mago mag jolimbe. Gino madhi duoko piny osuru ma piny owacho choko kowuok e sekta mar limbe. Ka olose kinde no, jatend migao mar aluora Soipan Tuya bende ogolo siem mager ne jogo ma ibiro yud ka omonjo bunge ma pacho ka, ahinya to bungu ma Mau. E korka kore, gavana ma Narok Patrick Ntutu opoyo chenro mag rito kar rito le mano mar Masai Mara ka opimo kod chenro mamoko. Demonstrations naendelea Kenya hii ni mimi utalii. Wale wa mama tumeajiri kwa utalii. Utalii inaajiri katika watu wana wataajiriwa, mmoja ni wa utalii. Hivyo basi hoteli zetu zimepokea cancellation kutoka Nairobi mpaka nchi yote. Jamani, ninaomba hivi, hizo ni fedha na hao ni ndugu zetu wa mama, vijana wetu wako nyumbani. Kuhusiana na mambo ya ushanga, na sababu ya kukupigia hiyo simu, it is the mainstay of a livelihood for the women of this county, sana sana akina mama wa hapa Masai Mara. Na ninakushukuru pamoja na PSS wako kwa sababu najua uko na mipangilio mzuri ya kuweka curios na kuhakikisha hawa mama wako na sehemu nzuri ya kuweza kuuza shanga yao.